makawuono wachako nigi report mar committee mar riwruok mar kanisa pachoka the National Council of Churches of Kenya bende giywago chal marach mar piny Kenya akoro gipimo ka jatuo moyore kendo mangimane ntiere kamarach wang'e mago bende riwruogno wacho Nyakwaro Mgajwang' ero mane gibedo kawuono Limuru kamane ging'iye chal mar Kenya giwacho ni ochumi pachoka osebedo kalwar jo Kenya onge nyalo mar ng'iewo mwandu giwacho ni ohelni ma pachoka osebedo kapodho kaito kwan ji ma onge tije medore pachoka Nyakwaro Mgajwang' magi gin ranyisi kaka jogo mabedo osebedo ka ng'anyo aseno kala lakteche koro bonga tarik 22 kabende giwacho ni ntiere intas ma pok ondik nyaka kawuono jogo mosendiki bende ok chul malong'o kabende chan medo nyanore pacho kae kendo kwan oganda ma medo bedo jochan kata jodhier medore pacho kae giwacho kendo ni onge luor ne chik kod ratich oganda Nyakwaro Mgajwang' giwacho ni jokene ratiro ma oganda sani odak kod luoro jotelo jo Kenya luor nikech inyal lal kod gi sasaya no giwang'o kano maka jatend kweth no maketo piny jotese ma Uganda kala piny wacho ma Uganda tesre kabende mano Kizza Besigye mano makie pacho kae kinde mokadho kendo bang' kano tere pinyno mar Uganda no tamo hukumu kinde moro mi ochung'ne kaka okinde Nyakwaro Mgajwang'. Bende riwruogno mar kanise Nyakwaro Mgajwang' gintiere kod wach makendo gichagi wacho mar adek magiwacho ni miriambo otimonwa sirikand piny Kenya giwacho ni miriambo omo jo Kenya geno kuom sirikal omiyo ng'eyo gima en adier gi ng'eyo gima ok en adier osebedo matek ne oganda jo Kenya kaluwore ni duto ma inyiso gi ok chop kare nyalo paro bende gichiwo ndalo mo kanyo ne gichiwo wach ni koro jatend piny owe medo chiwo singo ne oganda jo Kenya karmano ochop mano osebedo kosingo e kinde mokadho bende Nyakwaro Mgajwang' ero mono mota e gwenge mag Limuru giwacho ni katiba igeto e yo marach giwacho ni luoro ntie ni katiba itemro chike kendo ok lu kaka owinjore tibe makelo chike ma ok beyo bende dhi mbele pacho kae tie mag loko chike e yor ang'enge bende dhi mbele kae anyato mago motenre kod ng'eto mago sach jotije Nyakwaro Mgajwang' sane king'iyo ng'eto mitime otiko mimi kata oboke mimi no mara chudo bang' tiyo ne gima osebedo ka buongo thoth jotije pacho kae kalore ntiere mok mano tim tok chika enya kotenre kod mago mane ntiere manifesto ma piny owacho no kete yor ang'enge mondo mi dhigo mbele bedni ging'eyo ewi chal mar Kenya e gino bende koro gidwaro mondo ting' jo Kenya obed godo ting' ma jo Kenya owinjo bedni bedo go Nyakwaro Mgajwang' en ni oganda nyaka koro ng'e chal mar Kenya kik gichik itgi mago minyiso gi to mago magineno gi wang'gi sund sirikal ochuga ABC mano duol matawo yiero pacho kae manyaka sani pod onge kod apisas moromo manyalo tawo yiero ka bende gol jotelo ma ok ti e apisi en achiel kuom gino ma bende gin kod dwaro mondo mi jopiny obed go giting' kendo ginene gigolo jogo ma bende ok ti makare gineno ni mondo kwad jotelo ma gin jomibadhi e pacho kae oganda bende otim lokruok e yo ma jopiny kata tim lokruok e yo ma jopiny opuodho mano motisi ni public participation masene kinde mokadho kane time kacha jopiny na ywak ni bende ok time yo makare to kata pa jopiny bende ok kaw kedo gi akwede bende en gino mating' ma jo Kenya koro ntiere godo Nyakwaro Mgajwang' ma gin ywak mogol gi riwruok mar kanise NCCK romo ne gibedo kawuono Limuru penyo mathoth medo penjo Nyakwaro Mgajwang' en sama bende koro weche medo dhi ataro mar geno singo mano omiyo oganda jo Kenya kindego mag campaigns penjo maduong' en to bende dwaro ma kama ibro tim gi piny owacho mano e ote mar NCCK. Lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. Do not just believe what is said, but take a step to verify as voters, to collect signatures and commence the processes of recalling the members of parliament who are not performing. The judiciary concludes the cases touching on IEBC within the next 2 weeks. We must get back our democracy. Instead of oversighting the executive, they are cheerleaders in oppressing the people. Instead of speaking for the people,
They are making oppressive laws. We ask pastors wherever they are to speak boldly and to preach freely and to prophesy when God has placed a message. Let us exercise the powers of the office of the citizen. One of them is to speak up. The church will point out the wrongs in the society. We are Kenyans. We are also leaders in this country. And so whenever it calls for our voice, we will raise our voices. We will not allow the sacred religious practice to be used for self-promotion and self-marketing.